klas mano mar skul, mano mar jopuonjre, mano mar college kata mar mbalariany mano ma Kenyatta University, ma bende noyudo masira mar apaya mane gwengego mag Maungu mane e kaunti ma Taita Taveta. Adwa watudre kod Joja oko ka entiere kuro achiel kachiel mar mondo mi opimnwa ni tang'o matimore. To mana kaka inyalo neno e wang' jowi mari kanyo, Nyakaramogi Ajwang' nitiere jopuonjre moko manoyudo hinyruok masani koro iketogi e ndege mar mondo mi otergi ute thieth mopogore opogore. Joja oko oyawre ka nitiere kaunti ma Taita Taveta okinyi ma kawuono. Inyalo mana chiwonwa ler mar wach kotudore kod masira mar apaya ma bende notimore odiochieng' manyoro aoko. Kamana ahinya, mana kaka inyalo neno e wang' jowi no, wantiere e alap mar ndeke ma iluongo ni Ikanga Airstrip, kuma gie sani endi nitiere moko kuom jopuonjre manoyudo hinyruok. Masani koro iketo e ndege mondo mi odhi kodgi e boma ma Nairobi, kuma onego bed ni giyude thieth. En mana ni gie sani kaka ineno no, wantiere e Airstrip ma Ikanga no, sani endi igwelogi kama wantiere ni wantiere gi jopuonjre adek, magin e kind jopuonjre 4 mikoni noyudo hinyruok marach ahinya. Omiyo koro sani ne okel ndege kaendi koro iketogi mondo ochwalgi e kar thieth kata kuonde thieth mopogore mano e boma ma Nairobi. Kato gie sani ripot ma wantiere godo en mana ni ji 11 kata jopuonjre 11 ema ne owito ngimagi, ka 10 nowito ngimagi e kar masirano manotimore Maungu Odhiambo manyoro, ka 42 kata jopuonjre 42 ikoni ne oyudo hinyruok ma bende ne oring godo e kar thieth ma Moi mano mantiere e kaunti ni mar Taita Taveta. Koro gie sani endi chenro mantiere en ni ichan ting' kata ichan dar jopuonjre 8 manoyudo hinyruok itero e kaunti ma Nairobi kata kikelo Nairobi kuma onego bed ni ithiedhogie. Ka mosekel kaendi gie sani gin jopuonjre 3, koro 5 pod odong' bende ichan ting' kigolo kar thieth ma Moi kaendi kikelo Nairobi. Koro warito mondo mi watwagie kata gi jonyuol kata gi tend mbalariany mondo mi nyiswa ni to gin to giwacho ang'o kaluwore gi masirani manotimore Odhiambo manyoro, ma nyaka gie sani kwan jopuonjre mosewito ngimagi gin 11, ka mago moyudo hinyruok maricho ahinya to gin 4. Kar thieth ma Moi bende ne warawe, wayudo ni nitiere sani endi chenro mar ng'iyogi dhi nyime, en mana ng'ikruok nodwa bede kaluwore gi ng'anyo mar laktache. Koro yudo ka chenro mag thieth ne ok ni kare ahinya, ni mar koro jok ma interns ema ne koro chal ni hudumia jotuogi, ni mar laktache onge. Be apani mana achiel kuom gigo momiyo ging'ado chenro mar gologi kae kiterogi e boma ma Nairobi. Koro chenro madhi nyime bende kar thieth ma Moi en ni ng'iyo jogo mane nyalo bedo ni samoro ok oyudo hinyruok marach ahinya, to nyalo bedo released mondo mi odhi e mier, ka mago ma pod dwaro thieth to idhi nyime kod thiedhi. Koro pod wantiere kaendi e kaunti ma Taita Taveta, kendo waluwo wach ni to wabiro medo mana lero ne janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kaluwore gi masirani manotimore e Odhiambo manyoro manoting'o jopuonjre mag mbalariany ma Kenyatta University. Erokamano. Kapok awei mar mondo mi med duonwa chenro ma kama dagom mana mar penjo moro matin ponono, gin jopuonjre adi ma nyaka sani osekete ndege mar mondo mi ogolgi Taita Taveta kono kikelogi e od thieth. To ponono konyalo ng'isu bende usepenjo ni en od thieth mane mibiro bed ka ikele jopuonjre ma isewacho kanyo ni gin jopuonjre moyudo hinyruok mopogore opogore kata giyudo hinyruok mathoth ahinya. Gin kwan jopuonjre adi ma ikete ndege mar mondo mi obi oyud thieth e kaunti ma Nairobi koni? To mago ma nitiere ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Taita Taveta, bende ponono useyudo thuolo mar loso kodgi ba ging'iso ni ang'o manotimore e masira ma kamano odiochieng' manyoro aoko? Erokamano ahinya. Moyudore ahinya, moyudo mawacho ni are critically injured in 4, to gie sani 3 ema koro osechopo e paw ndege kaendi mar Ikanga Airstrip, ma gin 3 gi idwa kela Nairobi achiel kachiel sani. Kaito nitiere 5 modong' ma bende ibiro kel, nikech aparo ni ndege ni kod mana thuolo mar ting'o, ok ang'eyo but wadwa find out, but mani kaendi iwacho ni idwa ter 3, kaito 5 modong' bende ibiro ter. Koro kwan jogo madwa bedo e alwet ndege kikelo Nairobi gin jopuonjre 8 ma mago idwa keto ndege kabiro. Kaito mano ter e kar thieth duto ne gin 42, manyaka gie sani endi chenro mar temo ng'iyo ni to jomage manyalo bedo release kata mago ma pod nyalo dong' ma pod idhi dwar ni omed yudo thieth ne gin 42. Koro wadwa ng'iyo ni kochopo maybe seche manyime kanyo jomage manyalo yudo thieth to dok e mier, to jomage ma pod kuro dwaro thieth mantiere e kar thieth ma Moi mano e kaunti ma Taita Taveta.
rachne mar koro jok manyalo chiwo thieth makare onge koro gi mana insan kata nurses ema koro chal ni koro ng'iyo jopuonjre ma mano achiel kuom chenro mobedo gi ng'ado mar tero jopuonjre mane oyudo hinyruok maricho gi e kaunti ma Nairobi. Koro gie sani kwan ma wan go midi chande Nairobi gin 8 to ma sani onge wantiere godo e airstrip gin 3 mosechopo kae ma e chenro munene wang' jowi sani endi iketo gi e ndege mane kae ni. Erokamano ahinya Jo Jaoko ka intiere kaunti ma Taita Taveta nyakore Mogia Jwang' bende kinyalo mana nene wang' jowi mari kanyo mago jopuonjre ma ohewore kata mano yudo hinyruok mathoth ahinya mane masira mar apaya manotimore odiochieng' manyoro e gwenge mag Maungo e kaunti ma Taita Taveta iketo gi e ndege kanyo mar mondo mi ochwalgi achiel kachiel nyaka ute thieth e kaunti ma Nairobi koni mar mondo mi giyude thieth e yo makare. Chenro ma kamano pod wabro bedo luonu achiel kachiel ka nyaka sani pod wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod leta ne jonyuol kachiel kod jogo duto ma bende nowito johera maggi kata nyithindgi masira makamano manotimore midhiambo manyoro. Jogo ma bende pod nitiere ute thieth wakwayo Nyasaye mar mondo mi omigi changa mapiyo. En gino malit ahinya. Derepe bende nyaka sani pod wamedo jiwogi mar mondo mi gibeda kicha e kinde ma gitiyo koda peyni ma pacho kae giwere kod ng'we airititi mar mondo mi gitere jowuoth kuonde ma gidhiye e yo makare maonge masira moramora. Chenro makamano mana